kawuok kanyo wagweng' weche ndadhiane county ma Siaya gwenge ma Kaluto kod ainang'o ma wachore. Piny owacho mar county ma Siaya owuok kod neno magikoni tudo jalup jatend gavana margi William Oduol kod mibadhi kod tiyo marach gi apis mare. Kata kamano, giwacho ni neno go ok gin mag nyiso jood bura masani ka ikawo pachgi ewi seyo owacho kanyo mano obiw kuom Oduol kaka gidhi ng'ado bura makamano. Ka oyango wach makamano ne jofwambo, jatend jotich e county ma Siaya Cyrus Oguna owacho ni neno magin godo ewi Oduol wacho ni buoro, wacho ni kagi wacho kanyo ni mano biro konyo duol mochung' ne kedo kod mibadhi ma koro osemako bura mabende William Oduol oselieko kar kanyo. Ka koro wacho kanyo Oguna oyango ni giseyudo singo kowuok kuom duol makedo kod mibadhi ni gidhi kawo ndamo ne jatelo moramora mitudo kod lal mar milion 600 e kaunti no ma Siaya. To wamedo wacho niya, kawuono wayudo sim koa kuom EACC kagiwacho ni gidwa biro mondo gimak jok ma giparo ni mibadhi no. Ok ang'e ni gin ji adi kata gibiro karang'o, to ang'e ni nyalo bedo ni wik machako ni ema gibiro bire. Kendo wamedo wacho ni wayudo weche moko manyien kalure kod tiyo gi ofis marach mar jalup gavana. Weche mayudo manyien go en ni notemo chuno contractors moko mondo chuli. Omiyo weche mayudo manyien go be wabiro tero ni EACC mondo otemane nono to mano notimre adier kose ne kotimre. Omiyo wan gadiera ni EACC bro timo kaka lure mondo jo Siaya oyud tich maber.